malo monda paki mochwere nyaka cheng manyaka cheng. Happy Sabbath kendo janeno mar Lolwe TV en chenro mar WUODH GENO dhi nyime kaka senyisi kanye kinde ma okadho ni koro wadonje kidieny mar ng'iyo puonj biblos kwa ng'iyo lesson mar odiochieng' ma kawuono wan gi jayalo Dickson Odiwuor mar Kachoke SD ma bende wantiere godo odiochieng' ma kawuono mondo wang'i anena ni koro thuon wach ma kawuono bende wadang' ng'iyo e bugne mar lesson ma wang'iyo singo kuom deche 3 koro ma bende ka bende rumo dwe manyien ema wadang'i anene to odiochieng' ma kawuono chik mar singruok ang'o ma bende wadhi puonjore e kanyo kaka nasenyisi ni wadhi bedo kod e studio kae mondo mi wang'e wachni e yorno makare ahinya kapok wachako ayanga we ayaw kod alam. Manie polo malo dok ni erokamano kendo okinyi masani miwa thuolo mondo mi wawuo kod nyithindi mondo mi ging'e anena wachno mantiere go tenore to kod singo. Jatichni bende dhi wuoyo ka achiel kod an bende miwa teko kiroro mari maler mondo wuo gi nyithinde yono makare giwinj wechegi ka giwinjo tie wechegi kendo donjnegi kaka dwarore gitigo e ngimagi nikech Nyasaye Yesu Kristo ma jawaro. Amen. Happy Sabbath jayal. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Good news. Machiegni ahinya Sabato ne tarik 22 dwe mar abich 2021 ma Nyasaye kendo jakomiwa kinde. Juma mokadho ne wan gi jayalo Charles Odinde kendo wang'iyo pono wach maduong' ahinya manotimo Singruok Sinai. Ne en puonj mane mit ahinya kendo ne wang'iyo ni to gik mathoth ma bende ne nitie kanyo singo mag Sinai ka achiel gi Nyasaye gi Israel bende ne chalo nade. Omiyo odiochieng' ma kawuono bende wadang'iyo chik mar singruok. Mae wach ma bende wadang'iyo chik mar singruok. King'iyo picha kanyo moket kanyo en ni neno kaka jopuonjre mag Yesu ni kanyo to Yesu chung' bende puonjo gi to nitiere tablet gi mochung' to kanyo machalo mano ndike chiko. Thon wach wich en kama iwuok e buk mar rapar mar chik 7 ne weso chiko. Wacho ni omiyo koro ng'euru ni Ruoth Nyasaye ma Nyasachu en Nyasaye. En Nyasaye ma jadiera kendo marito singruok ne kuom tienge gana gi gana mag ji mohere kendo momako chikene kohero gi hera mosiko. Jalo mane thuono bende koro miyo raparo mar chik ka bende ni paro ne godo mi ji chike mago bende nosekete e buk mar wuok kacha kendo okang'e ni kwasewuok e kaka gimano singruok mano tim Sinai cha chik mar singruok ang'o ma bende koro wadhi ng'iyo juma ne jayalo. Erokamano ahinya ja neno malo TV kachiel kod japuonj Jesse kendo wantiere puonj mar aboro mana ka japuonj mokwongo osewacho wang'iyo chik mar singruok. Yes. Gima duong' monego bi pachi en ni chik ni kod singruok ni kod chike ne. Singruok ni kod chike ma ka chike go kethore to singruok no bende kethore. Koro kethore. Koro mi wabro none ma achiel kachiel mondo wang'e ne ere kaka chik nyaka bede e singruok ma koonge to koro kuluonge ni singruok kendo singruok okethore ma wigi ariyo manotime koro loge. Mano miyo ne wasomo wach moro e buk mar rapar ma chik 7 wes ne 9 mowacho ni omiyo koro ng'euru Ruoth Nyasaye ma Nyasachu en Nyasaye en Nyasaye ma jadiera kendo marito singruok ne kuom tienge gana gi gana mag ji mohere kendo momako chikene kohero gi gera mosiko. Koro wach mangima manie kanyo ni tienge gana gi gana gi kohere to obro rito singruok mare. Wanwang'o wach moro ye ka Nyasaye rito singruok duto. Nyasaye ok keth singruok, Nyasaye rito singruok. Wan mwanyalo rengo mboge singruok Nyasaye to dwaro ni maduong' en mondo orit singruok ma osekambo keto kuom. Jandiko e buk mar Zaburi 23 wach moro niya ni achiel kuom weche ma wayude e Zaburi 23 nyiso kama Nyasaye dwaro mondo tim nade mondo terwae. En kara ntiere kama Nyasaye dwaro mondo terwae. Aere kama Nyasaye dwaro mondo terwa. Odwaro mondo terwa e ngima mantiere iye kanyo. Kendo wacho niya otelonwa e yo makare kaka notim nade kaka nosingore. Ni kara singruok ma Nyasaye en mar mondo terwa e yo makare yo makare mano ntiere iye kanyo. Kendo wach machielo ma bende ntiere iye kanyo niya ni jandiko machielo ma Zaburi duoko penjo e yor alam. Telna mondo wuoth kaka chik notim nade kaka chik ne dwaro. Mangiso ni kara mach mar ariyo en Nyasaye dwaro mondo telnwa mondo wawuoth kaka chike ne dwaro. Koro miyo thor mar weche mwadhi nono e jumani kata odiochieng' ma kawuono ka wamedo puonjroge en niya yiero mane otim ni jo Israel to tiende ne en ang'o.
ere ka yiero mane otim jo-Israel chal gi marwa. Chik ne nigi migawo mane e timo singruok. Bende ne diere singruok biro ka onge migawo moro amora ma watimo. Ang'o miyo chiwo luor en gima dwarre ahinya e tudruok mar singruok. Koro wabiro nono gi mondo wane ane gik ma chik dwaro e weche mag singruok, to wabiro neno ni bende wan e singruok koso waseketho singruok. Erokamano ahinya. Erokamano, wadhi ng'iyane to waseketho singruok koso wan e singruok cha. Ka iwacho ni bende gima wadhi ng'iyane ahinya bende joma ne yiengore kuom chik Nyasaye gi singruok ma bende notim kanye, ma bende koro notim Sinai gi jo-Israel doge. Koro wang'eyane ni yiero jo-Israel kata yiero jo-Israel. Yiero jo-Israel koso yiero jo-Israel. Yiero jo-Israel. Wang'eyane to jo-Israel gi. Yiero manotim ne jo-Israel to koro bende onyisa ang'o. Kendo miyo buk mano mar 10 mar Chik 7 wesne 7 mabende kana ang'iyo to wacho ni uparo ni Ruoth Nyasaye ma Nyasachu noparou moyierou nikech ung'eny moloyo ogendini moko duto koso bende wacho kanyo ni ka adier to un oganda matinie moloyo. Wacho ni oyo ka adier to un oganda matinie moloyo. Nyiso ni kare yiero mabende koro notim na jo-Israel ok ni nikech koro ng'eny, ok nya yiero ni ng'ato samoro ng'ato ng'eny to gin oganda nitiere gimomiyo yiero jo-Israel tiende ang'o momiyo notim mana jo-Israel mabende koro noyier jayalo. Erokamano ahinya. Japuonj mana kar dhogi kanyo. Yes. Kalure kod buk mar 10 mar Chik 7 wesne 7 wacho wach mangima ahinya magombo mar mondo wawinji. Winjane mana ka japuonj osesome yie mana chaka some kendo mondo domo e pachwa. Yes. Uparo ni Ruoth Nyasaye ma Nyasachu noparu moyieru nikech ung'eny moloyo ogendini mamoko duto koso oyo ka adier to un oganda matin ang'ono matinie moloyo. Wach mangima uwuok kuom pach jandiko to wacho niya, ni chal kagima jomoko ni negi kwedo Nyasaye emomiyo Nyasaye noyiero oganda ni mondo timgo singruok. To ka ing'iyo matut ifwenyo no mano nyalo bedo, to kata kobedo kamano to ne ok oyiere nikech ng'at mowinjore mondo oyiere mano nitiere iye kanyo. Bende ne ok oyiere nikech nitiere timo moro mane otimo mane owinjore mondo ochope okang'no. To jandiko wacho niya, ni kata doko ni onge andiko mawacho kamano to okonyowa e yango paro ni kata bed ni en ang'o momiyo Nyasaye noyiero oganda ma jo-Ibrania to ni ok en nikech ne giwinjore yudo duong' gi rang'iny mane Ruoth Nyasaye oketo gi yie. Ne onge gi ber moro mane nyalo miyo Nyasaye nyisgi hera mare kaachiel kod yiero ang'ono kod yierogi. To gimomiyo Nyasaye noyierogi en mondo giti tich moro. Kara nitiere tich moro mane okaw mondo ket e nyithi Israel mar mondo gitimi. Ang'o momiyo jandiko wuoyo kamano? Wiki kiwili buk mar Wuok 19 wesne 6 wacho niya, oganda mowal matiyo ne kang'ono ka jodolo. Manyiso ni kara ne oganda mowal madhi tiyo ne ka jodolo. Mano wach mantiere iye kanyo. Manyiso ni kara yiero ni nen kod agate mare iye. Ang'o te mana mane ntiere iye en mondo bed mana kaka pach jandiko nowuoyo nwa e juma mane okadho niya, e juma moro mane okadho chien kacha to wacho niya ni obiro bedo kaka taya maliel kamotimo mudho. Manyiso ni nitiere mudho moko te nodhi bedo kaka taya. Mano mokwongo. Mano lor gi penje moko. Mar ariyo kendo dhi bedo e diere. E diere kama obedo kanyo en niya, oganda ma koni biro ng'iye, oganda ma koni biro ng'iye, asto neno ler mar ang'ono, ler moro kuome. Mano mi jandiko wacho niya, ni kaka jo Adventist waero kawre ka jo Israel masani. Mano wach mangima kabisa. To nitiere ote moro maduong' ma Nyasaye okawo moketonwa mondo wabed kataya manyalo liel mondo oganda ne gimoro mane gin gionge go to ka ginene to ginego Nyasaye. Wach majgik kabisa jandiko wacho niya, jo Israel nomi ote, to ote manomigi neno ote makende. Wach moro tire maduong' kanyo ni makende. Ang'o miyo wach ni makende? En oganda moko onge kode.
Koro ang'o moganda moko onge kode? Oganda duto ng'eyo chike mag Nyasaye, to chik mar ang'wen ok ging'eyo. Kara kanisa ni omi chik mar ang'wen mondo ong'is piny ngima mondo piny ngima ong'e dwaro ba Nyasaye kokalo kuom sabato mar Nyasaye. Erokamano ahinya. Erokamano. Iwacho ni wakawore kaka jo-Adventist, wakawore kaka yani wahero kawre kaka jo-Israel masani, ma bende koro wabedo taya ma jo-oganda moko mondo koro ne mondo tigo, nikech iyudo ka gimomiyo iwacho ni wang'iyo kanyo bende wach ni omiyo kata mana e yor kit dak gi lamo ne gin joma okikore kendo onge gi huma. Iwinjo mano jogo. Kendo wacho ne ochakore mal ne gin kweth moro matin kidieny ma joma ne nitiere twech, jogo ma yom weche mag kedo gi piny kata yor lweny. Kata kamano yor kit dak gi lamo ne gin joma okikore kendo onge gi huma, miyo yiero jo-Israel noyiengore kuom hono ma era Nyasaye ni godo, to kaachiel to kod ng'wonone. Nang'iyo joma ma bende koro watiekone kane lweny ma bende koro dhi piny Israel kaachiel gi Palestine. Tiyudo ka ji wuoyo social media kanyo wacho ni Israel noseyier kama. Omiyo gin jogo ma oganda ma bende koro wal, ma bende koro ing'iyo. Wambe kaka wa jo-Kristo koro wabedo ne jogo ma bende koro ing'iyo. Wang'iyo aneno tudruok moriwo ji kanyakla. Kisungu noluonge ni ties that bind. Kendo wacho ni rapar mar Chik bende kwasomo kanyo 4:13 wacho ni nohulonu ratiro singruok makoro notimo kodu kochiko mondo urit singruogno. Tiende ni rito chike 10 mane ondiko kuom kite 2 mano mobeo pamore, ma bende koro nopamore. Jayalo kai koro ang'o mabende warang'iyo tudruok moriwo ji kanyakla. Erokamano ahinya. Iwacho wach maduong' ahinya e chak tich ka wadonjo ge tich 2. Omiyo yiero jo-Israel noyiengre kuom hono mar hera Nyasaye gi ng'wonone. Noyiengre kuom hono. Manyiso ni gima ng'at motimne atima hono chalo kata mana puth moro. Moko osebedo ka wuotho kuom ndalone te mag ngima. To kuom higa 20 ma koro donjeno Nyasaye biro timo ne hono asto ng'atno wuotho. Mano hono maduong'. Koro jandiko wacho ni mane kaka tibendo oseyieri e odi kanyo kata mane kanisa ni kanyo. Noko winje kata mondo ibede e hekalu. To nikech mana hono ma Nyasaye. Erokamano ahinya. Idonjo kodwa tich 2 kisomo nwa wach mangima e buk mar 10 mar Chik ma koro kwadhe nuoyo 4:13 owacho wach mangima. To yie namna kwanye wach moro matin e bathe kanyo mondo mi wagoye mbaka. Jandiko wacho ni nohulo ni ratiro singruok makoro notimo kodu kochiko mondo urit singruogno. Tiende ni rito chike 10 mane ondiko kuom kite 2 mopamore. Yes. Kane ng'iyo jandiko to jandiko nogolo kite 2 mopamore. Kite 2 mopamore gi ne omigi Musa ka ondikie chike mag Nyasaye. Kendo chike go kane ondiki kanyo to buche mane omi nyithi Israel gito ne onge bathe kanyo. Gin ni kaw gi tiketo mane e bathe noko reyo gi kod chike 10 gi. Jandiko wacho wach mangima ne thuolo mimiyo gi Musa to miye gi jandiko wacho ni ne ntiere gimoro michalo legek mach. Kendo jandiko wacho ni Nyasaye ne wuoyo kokalo kuom legek machno. Ngiso ni mano ne chalo hono moro maduong' kabisa mondo mi nyithi Israel otimonadi orit chik ma Nyasaye mano tiere iye kanyo. Wach mangima bende tiere iye kanyo niya ni chik 10 gi ni dwaro mondo ritgi. Ka wang'iyo piny kawuono to girito chike 10 mag Nyasaye. Jakobo wacho ni ka ng'ato rito chiko to chwe moko rito gi duto to buro loye kuom chike go duto. Okorito gi duto mano buro loye kuom chike go duto. Jakobo Johana mokwongo 2:4 bende wacho ni ka ng'ato wacho ni ja-Kristo to korito chike mag Nyasaye to ng'atno ok en ja-Kristo kendo ng'atno en ja-miriambo. Manyiso ni kara ka ng'ato mondo mi ng'ato bed ng'at makare chune mondo rit chike mang'ono mag Nyasaye. Kore ka ng'atno iluongo ni ja-Kristo. Winja ne gima rapar mar Chik owacho 4:13. Rapar mar Chik 4:13 owacho wach moro niya. Nohulo ni ratiro singruok makoro notimo kodu kochiko mondo urit singruogno. Tiende ni rito chike 10 mano ndiko kuom kiti 10 mopamore. Mano wach mangima kabisa ma jandiko ne gombo mondo wafwenyi. Wabro winje kaka wamedo dhi nyime. Yie namra chaka wach machielo. Ne ka iparo gima singruok en to miga ma Chik kao nenre maler. Kara jandiko wacho ni ka iparo gima singruok en to nitiere migao ma Chik kao. Makara singruok biro kokalo kuom chik.
ok ne ka Nyasaye ochung ka Nyasaye ochung to chung kod gimiluongo ni singruok to kosechung kod gimiluongo ni singruok to chik obedo e iye kanyo machopo singruogno mano ntiere iye kanyo. Asto jandiko wacho wach moro, jandiko wacho wach moro ni keny kata osiep kata ohala nyalo dhi mabor machal nade kadipo ni onge chik moro timo nade morite. Keny kata osiep nyalo dhi mabor machalo nade kadipo ni onge gimorite. Manyiso niya ni keny nitiere kama entiere no nikech nitiere chik moro morite marito singruok. Manyiso ni gimarito singruok en chik mantiere ang'ono ei keny. Karo nyalo dhi mabor kata dichu nyalo dhi mabor kadipo nokorit singruok manoketi kana chik manoketi. Mano wach mantiere iye kanyo. Wach machielo machal kod mogik e tich ariyo ni singruok ma Nyasaye gi joge ma jo-Israel noting'o gik moko madwarore ahinya maloso tudruok makende manodwaro mondo joge obedgo be kode. Bende nitiere pogruok kod kaka ne en kodwa tinende. Ng'iso niya ni gima jandik lesson kao mondo keti pacho niya singruok ma Nyasaye gi joge noting'o gik madwarore. Ang'o mane dwarore? Nodwaro mar mondo warite. Mithuolo ma wachweyo mokwarite to wadhi oko mar keny, wadhi oko mar osiep, wadhi oko mar ohala. Mangiso ni kata mano ohala ka ng'ato loke to nyaka bed kod singruok mare kaachiel kod arita mare. Koro miyo tudruok moriwo ji kanyakla en niya ni singruok moketi nyaka rite, ma kokorite to tudruok mane ntiere iye kethore, asto gino ok bed kare kaka ne idwaro mondo bedi. Erokamano. Chik nyaka koro riti mondo eka bende koro singo chopo e tielo kano mokwongo kech kinde ogango ywe waduogo kendo dhi nyime mondo wang'e ni to koro chike e singruok ni tedago bang' thuolo machuok kende. Machiegni kendo ponono kaka idonjo mondo ine TV ni mar Lolwe TV channel WUODH GENO. Wane kidieny mar lesson bende tielo mogika ka wane wang'e anena ni chik mar singruok en ang'o. Waseng'eyo gik mathoth ahinya. Wan gi jayalo Dickson Odiwuor mano mar ka chokes di ma wan godo odiochieng' mano ma kawuono. Wang'e anena jayalo chik ei singruok. Waseng'eyo ka jatudruok moriwo ji kanyakla moyudo ni chik nyaka koro riti mondo eka bende singo chopi. Ma wang'eyo gik mathoth ahinya ni kata ohala ka onge chik, ka watimo ohala kodi to onge chik moro maketo. Inya kata kelo ng'ato mepoko donjo gine to mari ngene biro kelo ywaruok kinde kodi. Omiyo koro chik bende ema nyaka riti mondo ket singono. Chik ei singruok jayalo, chik ei singruok ma koro dang'e ang'o koro omiwa kanyo buge kanyo bende ma wadhi ng'eyo. Erokamano ahinya. Wawuok tich ariyo weche madongo ahinya ni tudruok moriwo ji kanyakla. Yes. To wanwang'o wach moro mangima kanyo kabisa ni nitiere gima kokethe iye to tudruokno chako kethore. Ng'iso ni singruok kokethi, chik kochwe mokoriti, moriwo keny, moriwo ohala, moriwo gimoro amora, to kata kamano nyaka chandruok bedi. Koro omiyo jandik lesson biro e tich adek kowacho ni chik koro ntiere kendo ei singruok. Koro jandik lesson penjo wacho ni pachi teri kanye e thuolo miparo wach chik, ogul mama, otiko mag nyamburko, jong'ad bura kose jela, kose iparo chike moko matami bedo thuolo, buche, jonyuol matiyo gi agoko gi kum, kose iparo chenro maber, winjruok gi chung motegno, koso samoro hera. Winjade gima jandik lesson ka mondo keti i pachi ni chikni ka okete to ang'o mabire i pachi. Dobed gima otweyi maseche moko nyathi kich moro modak kod mama moro malodhe kata mager okete tesre, dipo kamane mabire i pachi. Kose dibedo jela ma ng'ato ntiere kibos motwe kanyo, chiko mone wuok oko ma bende wolo ger mabor kabisa ma ng'ato ok nyal wuokie. Mano bende en gimitimo nade, en gimiluongo ni chik. Koro miyo gima jandiko ne kawo mondo keti pacho en nitiere gimiluongo ni chik ma en gima entiere, ma en gima govern gimoro ka gimoro. Kata mane studio kama wantiere ka nitiere gimiluongo ni chik. Ang'o chik mane mantie? Oko yien ng'ato mondo go koko seche mwatimo nade mwapuonjo, seche mwatimo migao eye ka oko yien mondo go koko, mako go koko to ketho chik mar studio. Omiyo jandik lesson wacho ni tiere gimiluongo ni chik. Erokamano ahinya. Jandiko dhi step mar ariyo wacho niya
Mano omiyo jandik Zaburi wacho ni ogwedh ng'ama chik Ruoth Nyasaye ema miye mor. Kara jal mogwedh en ng'at ma chik mar Nyasaye timo nade miye mor. Kendo jandik Lesson wacho niya, kendo opuonjore chik no odiochieng' kaachiel kod otieno. Ng'at mochako gwedh en ng'at ma kawo chik to opuonjore gotieno kaachiel kod odiochieng'. Nikech chik en ler mamenyo ne yo kama onego bed timo nade, kama onego bed nonyono. Mano nitiere iye kanyo. Jandiko chako wacho wach machielo magombo mondo wawinji. Mondo jo-Israel kik luw yore mag pinje mamoko, nomiyo ketnegi chik mondo mi kik luw jopinje mamoko, mondo giluw mana Nyasaye achiel kende manochwe piny kaachiel kod polo. Nomiyo ketnegi chik ni mae e yo makare ma kuluwo to biro bedo jaadiera Nyasaye manochwe piny kaachiel kod polo. Koro jandiko wacho wach mar kamano mondo gidak kaka oganda mar jodolo. Mondo mi gidak kaka oganda mar jodolo nochuno mondo migi chik mane timo nade, mane nyalo ritogi. Chikno ne bedo ei singruok mondo otwe singruok obed motegno. Omiyo jandik Lesson penjo wach moro niya, ni kaka jo-Israel machon, jo-Adventista oseyudo puonj mang'eny mamulo kaka jo-Kristo onego dag e piny masani kokalo kuom mich mar koro wach. Ang'o miyo onego wayang puonjgi kaka mich mowuok kuom Nyasaye mondo konywa to ok kaka gigo madwaro chocho pachowa gi timbewa. Erokamano ahinya. Jandik Lesson kelo wach mangima ni kara gimomiyo noket chik ni ok en mondo choch pachowa, ten mondo wabed e mise mar Jehova Nyasaye. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Nyiso ne tije chik e singruok. Kaka wacho ne chik ne miyo singruok bedo motegno. Nyiso ni chik singruok ne en michiwo ne en chiwo yore meluwo e ngima manyien mar joma ne odonjo e singruok. Chik gwelo jokanyakla mondo tim dwach Nyasaye ma ng'ato ng'eyo chutho kokalo kuom chiwo luor, rwako chik mar Nyasaye kendo timo dwaro mare. Mane wacho bende koro wang'iyo kanyo. Koro wadonjo anena kaka chik Nyasaye ongirore. Jalo gima ongirore en gima onyono, yani gima kisungu ne luongo ni stability of God's law. Gima ne kanyo mongirore ma samoro bende mondo wuogi tek. Gima ongirore en gima ne kanyo. Gima permanent. Koro wang'iyo ane ka wacho ni kaka chik Nyasaye ngiro en adiera mane kuom Nyasaye ma bedoe mar chikne ma bedoe mar chikne e tudruok mar singruok puonjowa kuom kite mar chiwo mano madwarore. Ka isomo bugego matin mabende kana kadhe wigi tiyudo kanyo gima nwayudo wach maduong' kanyo ni wacho ni en Nyasaye ma ok lokre. Mondo kisomo buk mar Malaki 3:6 to kod Jakobo 1:10 pon wach mabende ne wacho iye kanyo ni wach ni en Nyasaye mano mabende koro ok lokre. Jayalo wang'iyo anena kae kaka chik Nyasaye ongirore. Erokamano ahinya. Wach maduong' kabisa mabende waoge tich adek ka japuonj kelo tich ang'wen en Nyasaye dwaro mar mondo waluore kendo mondo waluw chikene. Yes. Mano miyo ndike buk mar 10 ma chik 10 wesne 12 to wacho ni koro unjo Israel. Ang'o mar Nyasaye ma Nyasachu dwaro kuomu? Dongo dwaro mana ni mondo uluore kendo wuothe yorene duto kuhere kendo tiyone gi chunyu duto. Ubiro timo kamano kurito chikene gi buchene duto ma omiyo. Erokamano ahinya. Gima Nyasaye dwaro en mondo warit chikene kaachiel kod buchene. Mano omiyo tich ang'wen jandik Lesson wacho ni kaka chik Nyasaye ongirore. Koro gima kabisa ma wanwang'o e wachni en ni jandik Lesson wacho ni Nyasaye kidwa ng'eye to idhi e chikene. Kara Nyasaye kidwaro ng'eye tidhi e chikene. Kidhi e chikene tibiro ng'eyo Nyasaye. Koro mano wach mangima ma nego bed ni wakawo. Omiyo jandik mani nondiko wach moro klatas mar 4 to wacho niya, ni walamo Nyasaye mondo kisomo muma to Nyasaye los kodi nikech e muma ema Nyasaye wuoye kod nyithinde. Ema Nyasaye wuoye kod nyithinde. Aso chako ndik wach moro e buk mar Timotheo mar 2 3:16 ni weche duto mantiere muma konyo kuom puonjo ng'ato, kuom riyo ng'ato, kuom tiyo ng'ato, mondo Nyasaye duto be jok timo nade, jok molony. Koro miyo ka jandiko wuoyo ni dwache gi chikene gin gimoro achiel. Dwache ka achiel kod chikene dwaro ma Nyasaye. Ang'o modwaro kuomi? Odwaro mondo iluore. Ang'o modwaro kuomi? Odwaro mondo irie chikene. No wonder jandiko mane ondiko bugni e buk mar Jayalo 12 nondiko buk mar Jayalo 12 wesne 13 to wacho niya, ni bang' mago duto gimoro achiel kende e modong' ma onego anyis en ni luor Nyasaye kendo irit chikene ni mar
mano ema nomiyo timo nadi ochwe dhano. Yes. Ni kara gimomiyo nochwe dhano en mondo dhano orit ang'ono, orit chike ang'ono, orit chike mag Nyasaye kaachiel kod buche ang'ono, buche mag Nyasaye. Mano wach mantiere iye kanyo. Jandiko dhi nyime kwacho niya, dwache gi chikene gin gimoro achiel. Nyasaye wacho ni gima kare en gima kare nikech onyiso kit tudruok maber ahinya. Wach mar ariyo, omiyo chik Nyasaye ok en mano ma ng'ato nyalo tiyogo kaka en wuon ema odwaro. Wach mangima mar ariyo mantiere iye kanyo niya, ni chik Nyasaye ok en gima ng'ato nyalo tiyogo kaka en wuon ema odwaro. For example, ng'ato ok nyalo kawo chik mar 4 to kawo bedo chik mar 6. Bende ng'ato ok nyalo kawo chik mar 6 to duoko bedo chik mar 2. Mar 2, ng'ato ok nyalo kawo odiochieng' mar 7 ma Nyasaye nowalo boketo tenge mondo lemie, to kawo keto odiochieng' mar tich abich to wacho ni Nyasaye osekato odiochieng' mar tich abich mondo lemie. Ng'ato bok nyalo kawo odiochieng' mar 7 to kawo keto odiochieng' mokwongo mar juma, asto wacho ni mano odiochieng' ma Nyasaye nokawo boketo kando mondo lemie. Jandiko wacho niya, ne dwaro mar Nyasaye en mondo ru chikenego kaka noketogi, ok kaka dhano moketogi, ok kaka dhano dwaro, kaka in miketo. Omiyo wacho niya, ni chik Nyasaye ok en mano ma ng'ato nyalo tiyogo kaka en ewuon modwaro, to odwaro mar mondo waluw yore. Mano miyo jandiko nondiko wach moro e buk mar Jorumi 10 weche 3 to nondiko wach moro niya, gimoro achiel ma Nyasaye dwaro mondo jo-Israel okuo en niya, ni jo-Israel oketo chunygi kuom lemo Nyasaye, to gikia yo monego bed ni gitiyonego Nyasaye, kata gikia yo monego bed ni gilamego. Nikech ang'o? Gimomiyo jandiko ne wuoyo kamano. Nowuoyo kamano nikech ja-Israel noloso yore owuon mar lamo Nyasaye, to noweyo mise mar lamo Nyasaye ma Nyasaye nokete mar mondo lemie. Mano wach mar ariyo. Wach mogik, Nyasaye en jachik weche mag paro. Chik kelo mor kaachiel kod rieko. Chik ma Nyasaye kelo mor, chik ma Nyasaye kelo rieko, ma kawaluwogi to wabiro bedo kod mor, kawaluwogi wabiro bedo kod rieko. Koro wach mogik kabisa en niya, kik walos chike wawegi, to wawe chike ma Nyasaye emotawa, ka ng'iyowa yo makare ma kawaluwo to miyo wabede ngima, kendo miyo wabede mise ma Nyasaye, kendo miyo warito singruok ma Nyasaye noketo mondo singruok kik kethi. Erokamano. Chik mar maloso bende koro miyo wariti ma bende ok waketo marwa. Wach maduong' bende wuogo kanyo kaka chik Nyasaye ongirore ne wabed gi geno, nikech en Nyasaye ma bende koro ok lokre. No Nyasaye ma ok Nyasaye ma bende ongirore. Wang'e kanyo gi wach mar ka, ene wacho ni ka. Kisungu wacho ni if. Yalo girintiere chik kata samoro ka singruok be nitiere wacho ni yalo ka watimo kama ka watimo kama en wach ma bende ng'eny ahinya weche mago mag chik. Ere kaka gini dwa puonjowa kae kotendo ke weche mago mag singruok ka, the term ka. Erokamano ahinya. Obiro kawo thuolo manok ahinya e tich abich ni nikech owacho wach ma yom kendo mangima ma janeno malo TV nego wawinji. Winjo ka owacho ni ka ok nyal donjo ni ka ok wasomo wes. Yiena mondo wanuang' ane gima jandik lesson wacho e buk mar Wuok, gima Nyasaye wacho e buk mar Wuok. Wuok 19 wes ni abich. Owacho niya, 19 wes ni abich, koro ka unuluora murit singruok matimo kodu to unubed joga. Winjane, ka unuluora murit singruok to unubed joga. Ka iniluora, mama moro nyalo wacho ka ibiro dhi, ka ibiro timo kama, kata jaduong' nyalo wacho ka the word ka ni kod gimoro maduong' ahinya ma jandiko wacho ni ka itimo ma tibiro nwang'o ma, ka itimo ma tibiro nwang'o ma, ka idhi e tich tibiro nwang'o chiemo. Akere biri winjo ko jandiko lesson wacho en niya, ni kae kara ni kod nengo ahinya. Koro wanwang'o point number 1 en niya, ni ka wana luor Ruoth Nyasaye bwarit singruok ne, to wan wabed nyithinde, kendo en olnwa gweth duto mabeyo. Winjane gima ondiki e bugni, rapar mar chik 28, akeno intiere kanyo. Rapar mar chik 28, jandiko wacho niya, ni ka uluoro Nyasaye ma Nyasachu, kendo urito adimba chikene duto momiyo kawuono, to en oting'u malo mologeni duto mag piny, kendo nogwedhu kamoro amora muntie, ka un e dala kata un oko, nogwedhu gi nyithindo mang'eny. Kara ka ng'ato timo migawo moro, to Nyasaye timo migawo moro. Yiena mondo atiek kawacho niya, ka ng'ato timo migawo moro, to Nyasaye timo migawo moro. Migawo ka ng'ato luoro Nyasaye, to Nyasaye gwedhe.
Ka ng'ato luoro Nyasaye to Nyasaye oyawone yo. Ka ng'ato luoro Nyasaye, wach mogik, luoro yo mar Nyasaye ma Nyasaye ochikou ma kubaro koracham kata korachwich bang'e eka unubed maber kendo unudag aming'a e piny mar Nyasaye to manadi Nyasaye omiyo. Erokamano ahinya. Ne en singo mabende kanyo kata kanoloso gi Ibrahim bende nowacho ni singo mar bende waso nomiye nonyiso ni kata nyikwaye bende ni biro bedo mang'eny ka sulwe ma ipolo mar kane somo buk mar chakruok 26 verse 4 kabi chopo e gi kan bida nyise ne ka ineno chenro mar wuodo geno ibiro yudo puonj mathoth ahinya. Erokamano jahelo tikwa kod alama. Erokamano ahinya janeno mar Lolwe TV walamo Nyasaye. Wagone ni erokamano osiepwan kech ber, erokamano kuom kiny ma sabato mari, erokamano kuom janeno mar Lolwe TV osiepna umgi kod teko mar polo. Par studio mangima kiparo nyithindi duto keto penj maler in gi Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Erokamano ahinya joma nyien wabiro ng'eyo ranyisi mar singruok. Wabiro ng'eyo ranyisi mar singruok kikete kanyo. Gi thuolo ni wadadonje kidieny machielo mar wende mago mag paka kan wasechange kendo koro wadhi kode nyime. Gi thuolo ndami Apostle Singers mar mawuok Tanzania gi wero Msamaria kaachiel kod Ndiru Central SDA Mungu yu mwema. Ndiru pani wuok e gweng' mag Kagana kochacha kendo gin mabende yudo mewero kaduogo tachaka miya nena kendo mago mantie gi ote magi duto to mabende koro isebedo ka oro kuonde mopogore WhatsApp kaachiel kod Facebook mondo gidonje yono makare ahinya. Nemni makadho piny kanyo bro goyo bang' lesson mabende koro tieko sani bang' thuolo machuok kende igo ka in gi penjo moro amora kata kamoro midwa ni mondo jayalo mondo imed yaroni mondo iyud puonjne e yono makare. Oditimo sani kendo lesson mana nyaka jo manyien wadhi waradoko kacha e wende mag pak chenro mar wuodh geno mabende koro dhi nyime.